anyisi ni mit mar atari, mit mar ang'owa, mit mar atari. Kendo anyisou ni Katos Jamang'owa, Katos Jamariri oluongo Arambe ma serious, kendo anyisi ni pek meli Arambe ma serious ei kamoro ni Katos Jamariri. Anyisi ni Arambe pek tarik 17 dwe mar 8, mit serious, orwaku ji duto te, ka wendo modhial, wanyisi ni oluong ji duto te kendo onge gimoro ni odhial kata ni ang'owa. Anyisi ni Katos Jamariri obiro ma serious kendo oluongo Arambe ei maririgi. Wanyisou duto ndene jofwambo duto te manie Kenya, temuru matek chieng' tarik 17 dwe mar 8, higa mineno wantie ni 2020 ang'owa, 2024, Katos Jamariri oluongo Arambe ma serious. Anyisi ni Katos Jamariri pek meli. DJ kedna thum. DJ awacho ni wedeka Yango magino moro ya kana itingi wacho noero jarumba. Yango magino moro ya kana itingi wacho noero jarumba. Sini kanyo onge orwaku ji duto te kendo orwaku welo modhial kendo ji duto te orwaku kendo wanyisi ni donjo kanyo en free. Tarik 17 dwe mar 8, Katos Jamariri orwako duto te. Wanyisi ni kata ibed gavana orwaki. Anyisi ni chieng'no biro pek meli, meli pek ang'owa, meli pek pile. Anyisi ni Katos Jamariri pek area no. Wanyisi ni kata ibed mana gi siling 5 tem ilim Katos Jamariri. Kata ibed gi pesa di tem ilim Katos Jamang'owa, Katos Jamariri iluongo ni Prince Katos. DJ tiekna gi ngoma.